Wazee lazima tuwasaidie. Oganda ma jo-Islam e sub county ma Bungoma dwaro ni mondo migawo mar lowo odonji e ywaruok mantiere kindgi kod jaket mwandu moro ma sani opidho mafua e lobno ma gilemoe. Kaluwore kod jagoro mar riwruok makedo ne ratich jo-Islam Sheikh Mohammed, miskit margi osebedo e lobno kuom higni 25 mokadho ka giwacho ni jaket mwanduno noyako bath lowo kendo mayogi ratichgi. Khalid Hassan omedo ni gintiere kod barupe mag lobno kendo dwaro dwoko mapiyo ochiw mondo giyud kargi mar lemo. Bwana DCC alisupervise kuzingira hili jengo bila mwelekeo au bila maagizo ya mahakama, na tunataka kudai haki itendeke, kwa sababu tunajua kuwa kuna chapter 6 ya katiba yetu ambayo inasema leadership and integrity should be upheld while in office, kumaanisha bwana DCC Philip Koima amevunja hiyo sheria. Tunalilia serikali itusaidie hili jengo letu, tuko na dokumenti zote za kulimiliki, na hapa tu ndio sisi tulikuwa tumetegemea kuabudu. Nimekuwa nikifuatilia makaratasi ya Muslim Community Bungoma North na nimekuta kwamba wako na karatasi zao ambazo zinaonyesha kwamba jengo ambalo wanatumia hao ni wamiliki. Hii dhulma ya kisampuli kama hii imekithiri sana hii eneo ya Tongareni. Si mara ya kwanza tukilia kilio kama hichi na maeneo mengine. Tunaomba serikali ambaye inajali wananchi wake wachukulie majukumu hii haraka sana iwezekanavyo. My predecessors would have advised them that we don't have legal capacity over private land. Ofisi ya DC ana capacity, they just go to court. Court ndio wako na capacity ya kudetermine ownership. Kamachielo ni jodongo ma odak gi nyithind